Rapaya. Weche moko nyakwaramogi en ni tend duol mar jodong Luo opuoyo oganda mawuok e gwenge mag Nyanza kuom nyayo kwe kinde ng'anyo mar rowere mag jenzi nyo bago e thurka mangi odiochieng' manyoro. Ng'anyono mabende nyo weyo ka ji ma kwan gi romo 15 olalo ngimagi ka ji mamoko nyaka gie sani to nyo odong' kod hinyruoge maricho mokalo. Jagoro mar duolno mano Vitalis Awandwo Ndewe opuoyo mokalo kwe mabende nyo nenore e gwenge mag Nyanza kakileronwa kod jafwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo. Organizing Secretary mar buch jodong oganda Luo, jaduong' Vitalis Awandwo Ndewe, wacho ni kido mar kwe ma oganda Luo nyiso e sama kuonde mamoko nyo ji obago e ng'anyo ka gwenge ma Kaluo to ji nodhi e nyime gi tijegi kaka pile en ranyisi makare. Aduoko ni oganda mar joluo erokamano. Gima mora odiochieng' ma kawuono ka winjo ni Homa Bay en peaceful, Kisumu en peaceful, Siaya kwe nitie, Migori kwe nitie. Amor kendo amor daher kwayo n'oganda Luo bed kamano mondo ji ong'enwa bende mwagore ga indara. Wan ga jomong'eyo rights margi. Joluo timo maber kabisa gineno gitenge mondo gibende gine gini bate ka gin tok chiel. And mano miyo gini pek ne bende koro onge malich en gima biro rumo kamano. Mae morna kabisa nikech aneno ka nyithindwa ging'e gima gitimo. Jaduong' Awandwo Ndewe oluwo ni oganda onagi osekedo ne pinyni moromo makoro sani gin bende giling'ie mondo okednegi. Jaduong' Raila, jakom Raila osekedo ne pinyni madinosekta wito ngimane. Nokedo ne pinyni to dakika mogik jomoko kawo tigo. Wabende walbedie thenge lit to wan go adiera kata magi osetimre makata sani nyathiwa manindo Albert Ojwang maninde e od mochari. Ok wan gi mor lakini wan wasewito ngimawa remb jaluo oi pinyni nyaka ne chakre 1963. Kendo ripo wabede unity bang' jakom Raila Amolo Odinga mosethagre ni gini nyaka nene. To gimotimre kawuono en ranyisi maber n'oganda Luo neno. Jaduong' Awandwo manowuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo kwayo rowere mondo kinde duto tem neno ni gitimo ng'anyo e yor kwe ma ok giketho mwandu ji. Onge tiende dhi mgomo ni idhi ketho gik nyawadu ng'ama bende thagre ka in tidhi ketho gike ka idong' gi kuong'no. Timbe mafundu an kaka ng'ama jaduong' anyalo kwayo ni nyithindo ma Kenya, youth ma Kenya, young people, weuru mafundu. Kichwero remb wadu gino dong' e wiyi nyaka kanyakwari. Kibukri tichwero remb nyawadu ga yiem, idhi mayo nyawadu gire e dukane, imonjo nyawadu inego, itimo mafundu ga yiem. Ok inyal neno kata mana higni. Omiyo agayo jomatindo ure mafundu sawa mar pinyni tin. Wayiere ni watim gik mowinjre. Kik idhi tim nwadu mafundu ni kori demonstrate wachno. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo.